Kadhi County ma Siaya thuolo jopuonj ariyo mane puonje skund primar ma Nyammninia mane tudu kod chwado japuonjre moro e skundno. Morina Wuoro Tieno kod Polo Sogo nowe thuolo kod rambun mar $50,000 kata omenda ma ching maromo $10,000. Jopuonj go manyocha oseng'udh kod duol matayo kod duol no eromo chung' ne ndiko jopuonj mano TSC nodonjogi kod chwado Bravin Ochido kuom koso yudo maksi 400 kaka liekore. Jang'ad bura maduong' Lester Simiyu e doho ma Siaya nowacho ni onge ranyisi moro amora manyalo miyo gimed geng'o ne jopuonjrego e tesend obila. Ikruok ne ng'ado burano biro tim tarik 5 dweni. One, there is no material before me for me to deny bond, and secondly, the affidavit that was filed in court is a defective one, so that struck out. And even on the affidavit itself, if it was taken to be a proper affidavit, then all the reasons that are there are null. I go ahead to find that in this matter, the accused persons qualify to be given bond. There are no reasons at all, let alone compelling reasons. I admit each of the accused persons to a bond of Kenya shillings 50,000 with one surety in a similar amount, or an option of 10,000 shillings cash bail. In order to achieve a fair trial in this matter, I also order that this matter is a matter to be considered for hearing on priority before the trial court. Pretrial mention in this matter will be on